Sana. Nachako ohala ka antiere school, primary dala. Primary. Katin, pod atin sana ya. Napa nawuok on a weekend, anyalo wuok tadhi atimo kibarua. Kibarua machalo nade? Anyalo dhi puro ne ng'ato. Anyalo nitie wuonewa mana nigi pesa wakati hiyo, anyalo dhi kunyo negi mtaro mar pi to ne ichula. Koro pesa nakete aketa mathin thin ma nyaka ochuna nayawo duka. Dala podi. Kaja klas auchiel. Ahewo nayawo kibanda mo matin manoger agera kanyo taketo duka katin. Koro sama adhi e chira mondo gokinyi tauso. Taringo adhi e skul. Koro odiochieng' duka ni olorega. Minwa ema nigo fungu. En ema onyalo dhi toyawe matin ka ng'ato dwaro gimoro tomiye. Koro bedo bedo kamano abiro Nairobi. Nairobi achako ngima, ngima nok yot. Ai kode kaka nyalore. Nitie, there was a, nitie osiepna moro marehemu miluongo ni Mili. Chuore ne iluongo ni Benongo. Emana kadonjo Nairobi kasebedo koro adwa chako life na omako bada. Nairobi kane idonjo nidonjo e estate mane? Nairobi kana adonjo nadonjo Pangani ka brother na. Bang'e to duogo wadar Pangani wadhi Mathare North. Koro Mathare North ka ema darom gi Mili no gi chuore miluongo ni Ben. Koro Mili ni ema na wapango go weche achiel ariyo adek. Bang'e chuore miluongo ni Ben nodhi e odhi e lo moro Simaman odhi kunyo kware. Akunyo kware kanyo sana mana an gi kware maduong' malose pesa. Magi nok obedo chako lwar. Ayawo duka. Duka mana miuse mandas. Duka miuse tu gik matindo Soda. tindo. Nauso modhi. Ma be ng'ama nomiya pesa ne en Elizabeth Ongoro. Ema nomedona pesa. Mane en jaod bura. Mane en jaod bura. Koro mano ema nayawo ga ya duka. Atimo duka. Kamano maduogo awe mar duka koro ayawo gige electronics. Ayawo gige electronics, anyiewo basins, anyiewo sande be nika, radios nika, TV nika. Atimo mano kabisa. Koro kawuok e mano, koka adhi Umoja. Mano koro ngimani olokore. Eh, koro adhi Umoja. Ma Umoja ni nadhi wakati mar eh, nitiere wakati mana Mongiki obiro Mathare mogo ji sana. Koro indene mana dar. Ma madam moro mokuyu ema nodara. Ne en osiepna sana, nachalo kaka nyathine. To kone ni koro wuoda, in adwa dhi dak Umoja. To adhi dak Umoja gi yo mane? Mochulo na ot dweche karibu adek. Koro Umoja no, adhi a struggle ayawo duka kendo machielo. Atimo duka ni achako ayawo bar. To in duka ni ne miyi ohala nade to duk iwacho ni ohala ne en siling ariyo, siling adek, mkate iyudo siling abich. Ing'eni gin gik matindo tindo but ging'eny. At the end of the day, odiochieng' kitambo rum to nyaka ilose siling 1000, silingi moro 700. Kichoko gi achoka, seche moko inyalo loso siling 1500. To 1500 gi wakati no ne en pesa ma inyalo timo go gimoro. Koro atimo kamano mayawo ba. Bano be aringe aringa mondo ba atimo mang'eny. Kawuok mano, pod atimo atimo ohand ba. Kata Kilimani ka atimo ohand ba, Lavington ka atimo ohand ba, Kele, Kileleshwa atime ohand ba. Koro gin ohala masabedo Kitimo. katimo. Ya. Koro gi thuolo ni ohala maduong' mitimo, iwacho ni itimo ohelni matindo mamoko. Ohala maduong' mitimo en mane gi thuolo ni? Ohala matimo sani, tichna an agero udi. Anyalo gero taketo ji rento.